Dio makawuono nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wacha kod mago mag thieth. Kamera ni migawo mar thieth Susan Nakhumicha oyango ni mibadhi ne nitie chenro mar chwalo thieth ne jopuonjre mantiere e skunde ma pacho ka mago skunde mag sekondar ka Nakhumicha ne twak e kaunti ma Taita e nyasi mar kedo kod kansa mar dhod nyodo. E kineno bende oyango ni maromo bilion 4.3 ne olale mibadhi e bwo chenro mar Eduafia mane ichiwo ge kata kada mar NHIF ma ji osebedo ka tiyo godo. Chenro manyien ma dhi kawo kar NHIF ok oyango thieth e chenro mar Eduafia. Chakre higa mar 2018 chenro mar chiwo thieth ne jopuonjre mag sekondar e skunde piny owacho osebedo kayot nikech chenro mar Eduafia mane ichwalo kod okumba mar thieth mar NHIF e chulo nengo mar thieth ne jopuonjre e skunde piny owacho. Gi lokruok mar okumba mar thieth kod chenro mag siro thieth kowuok e NHIF nyaka e SHIF mayangore sani kendo en ni chenro ni mar Eduafia kare osebedo kod mibadhi. Mane oyang kod jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha mane loso e kaunti ma Taita Tavaita e kinde nyasi mar kedo kod tuo mar kansa mar dhod nyodo. Nakhumicha oyango ni nitie mibadhi mar omenda maromo bilion 4.3 ma osemieno chenro mar Eduafia nyaka ne ochakre pacho ka. Eduafia mwaka uliopita na ule mwingine serikali ya Kenya iliweka 4.3 billion kuhudumia wanafunzi. Cha kushangaza ni kwamba hizo pesa zote zinasemekana zilitumika kwa sababu ya wanafunzi. Sijui kama hapa Taita Taveta wanafunzi walitumia bilioni 4, walitumia kweli? Sini ukora. Chenro mar Eduafia mane ochaki tendo Uhuru Kenyatta osebedo ka siro jopuonjre ma ok tin ne milion 3.4 e ongirimiti mane okete kind NHIF kod migawo mar somo. Chutho to chike 4 manie bwo Social Health Act okomulo kata matin chenro mar thieth ne jopuonjre gi. So katika hizi sheria mpya tumeondoa Eduafia na tumeleta bima ambayo inashughulikia baba, inashughulikia mama na inashughulikia mwanafunzi. Nakhumicha bende okoni okumba mar NHIF ne opong' kod mibadhi kendo thoth ji mane gin jo mibadhi ok bi kalo loka nyaka e SHIF. Hii NHIF kwa sababu ni kama chombo ambacho unachotea maji lakini kiko na mashimo. Ukiweka hii inatiririkia huku, ukiweka hii inatiririkia huku. Sasa hiyo ndoo ambayo imetoboka inaitwa NHIF nimetupilia mbali. Nimenunua ndoo mpya inaitwa Social Health Authority. Wale wajeuri wote wezi ambao wako katika NHIF sina uoga wa kuambia mimi siendi na nyinyi kwa SHA, mnabaki huko kwenye kuna wizi. Kapenjo maduong' to en ni bende migawo mar somo chano chwalo winjruok machielo kod SHIF mondo mi thieth odhi nyime ne jopuonjre gi koso rumo chuth kokalo e skunde mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi ne ywaruok pod omako sirikal